Nation. Bas. Aneno ka koro seduogo kanyo kendo koro wan e yamo kaka ineno no endo Nyakaramogi adwa chenro ma kawuono wadwa ni wachak mapiyo piyo en bang' lanj wasechamo gimoro kama tin to ok ni ati koro wadwa sungonu kaka wachiemo to wadwa mani waparnu kaka pile ni kawuono an gi jok mopogore opogore gin jok motulia kaka ineno gi endo gin jo pesa hapa ni eigi kanyo ineno kani marwako t-shirt koro kaka bet e diere ka nyiso ni amba dwa ni koro pesa ochak lema. Koro gisani ni endi aneno ka an gi jama moro bathe kode to gi jama moro bathe kocha adwa ni gikwongi kaw thuolo ni endi gi Mose kwongo ng'e ni gin ng'a gini kore kwadhi mbele kanyo no endo ing'ama pok oshare live ni endi ma e seche minyalo time aneno ka Kevo wuod Adori ni kacha endo Elvis ni kacha cha endo to gi jok monyonore mang'eny Lucy Kate and jok mang'eny ng'ama osedonjo gimi kwongo timo kapo ni pok i-follow page ni endi please do inyalo dhi e YouTube kacha cha endo be wan at LTN Luo Trending Nation aba adwa ni kwongo kaw thuolo ni endi Mose jopiny. Okay, amoso jopiny te nokwe jamaneno wa fans mekwa. Nyinga iluonga ni Moses Otieno, nyinga mar thum en Mose Kajudy. Duve. Hey, duondi ni piny yawa kendo be giwinji but ang'eni yang ne gine kaka gitimo the other side. Odire Junior is following. Odire Junior, thank you so much. Lucy Kate ni kacha wacho no Mary. Lucy winje nade ong'adore kose en sawa. Un ung'eni kuwacho no ng'adore to wambe wang'ade ang'ada. Wachaka chaka nikech un emomiyo wan ka koro un e wan the other side. Ba. Kendo ito kora yudo ka duondi otegno maber. Yom. Ineno kata gima nyiso ni duol yom. An gima daher ne joneno maneno wasani. Warwako kendo wagonu erokamano fans magwa kumoro ma untie. An karawe nyinga iluonga ni David Ouma Ayieta. Mathuolo ni ok wadwa ni rawe nyingi donje nyingi no fuli mondo warejo kik rawe nyingi tafadhali wach nyingi basema wachone nyingi iluongo ni David Ouma Ayieta nyinga mar thum mong'ere iluongo ni wuod Ayieta. Wuod Ayieta. Yes. Dobed wuod Ayieta ma nyaka Grace ochogoni. Wuod Ayieta. Maego. Okay. Yes. Bas, kaka iwinjo no endo kawuono wan gi Mose Kajudy Duve. Cast on the other side wan gi wuod Ayieta. Ng'eni wadwa ni wadhi mapiyo nikech dhano be fani. Dhano nyalo we kata nyingi to Duve ni ema mitne. Ang'o mono kelo Duve? Duve na to lach. Gimano kele kwacha sani maybe. Onyalo keto onyalo chwanyo jomoko kata onyalo moro jomoko koro mano to en gima lach. Ing'eni aneno ka gine aneno ka iwuoyo mosikona gi director kaja koro adwa miyi microphone di in kora miyi mari in kori miyi microphone di Odire manejo ke konya gi betri ni mar microphone ariyo kende adwoko ni immediately adwa miyo nyieni mare mondo jopiny owinje en microphone koro itudo ni atuda e live ka endi atudo ni microphone di pio Zedi konya gi betri one live wang'eyo wadwa miyo Mose mare an miyauru betri miyauru betri ya ere Zedi ba kone Zedi omiya betri adwa ni jamani obed gi microphone Nyakaramogi kaka neno no endo Zedi apare ni but gari kacha Nyakaramogi kaka neno ni endi ma endi wan kuma koro iluongo ne undisclosed place iwinjo wan headquarters koro ka endi wan gi team Elisha Toto kaka neno gini wan gi jok mopogore opogore ing'ama ni kanyo no endo yo minyalo promote wago mokwongo en by sharing the live wan ka endi gi Mose Kajudy en ng'at mong'ere kabisa to jok mang'eny pok oyudo thuolo mar nene winja nyinge kanyo no endo to gi the other side wan ga Ayieta ko aneno ka Ayieta to duonde bet ni malo Mose en lwete wuoyo ga mang'eny molo duonde koro wadwa betri mondo wagine mondo omiye mare owuoge jopiny MC tudri ki ng'ane mondo mi wasoka mondo wadhi piyo piyo koro
Mose sama pod jogi kelo ipodi dhi tiyo mana gi marani. Ok iwache ni duve ni ere kaka nobiro. Iwache ni lach to lach. But koro kora kaka nobiro matin. Kar duve kanyo be tama kaka chak nowacho ni. En story maduong' madhi mawatayo. Okay. Koro kwa chako ma brief ma very fast. Okikonwa ni ere kaka ni do mokwongo ji pod kia ni ati ite mang'oya jawa ka. Yin e ajawa giwinja ni Mose Kajudy. Okikonwa ni to yin personally ite mang'oya jawa nikech ajawa is en gima lach. Ajawa ka go piano. Okay. No go piano. Kori singing ni Mose Kajudy go piano. The other side. Jawaya. Yes. Kon joge ni timo ng'ana ng'i joge makia ni timo. Ane ajawa ka. Aja piano mongirore. Yes, mani tija ajawa ka. Okay. Nyakwara mo kaka winjo no endo, in short wawacho ni kawuono wan gi jowaya mag Elisha Toto, Elisha mtoto wa shule. Kori ng'ama dwa penjo kanyo endo inyalo penjo. Mse Mwala tu aneno kanika echa endo, Mwala ne kanyo to poko share aneno mana ka flag ma en go kanyo no endo. Koro ng'ama dwa penjo mora mora mae sami nyalo penji. Idwa ng'e gimora mora mae sami nyalo ng'e nikech jok manyalo duoki wan ka. Mose okimiwa story matin kaka in donje piano. Nitie jok mang'eny ma donje piano nikech osiepne nego piano puonje. Nitie jok ma be dhi school odwa ng'ego piano gik machalo kamano. In ere kaka koro ne donjo ma ing'eyo piano mibedo jawaya masani gocho ne jothum mopogore opogore. Okay, an kaka nadonje thum. Adonje thum e lwet bwana moro ni Abeni. Kadonje thum nagone Ben ajawa. Yeah. Koro agaja no muda matin mokoromo higa achiel. Yeah. To chak Ben ne mochako keto lwete piano. Nitie ka nong'ego piano matin. Yeah. Koro kaketo lwete piano nachako go piano matin mos kamano koro en machako go piano bante nikech ne pod ago mok nyal dhi kwa tich. Yeah. En gima nyama timo ne ng'amo kwamo matin kamano. Maonge jawaya. In short wanyalo wacho ni japuonj ni mar piano en Abeni. En Abeni. Okay. Yeah. Koro Ben kano sepuonji to ichako gocho band ne koso ne dhi igocho ne jomoko opuonji to in igoche band machielo. Atiyo ko band ne kanyo matiegni piano. Mapani koro awuok e band ne no ka koro wabiro kode Nairobi. Yeah. Konde kwa kode gi Lady Morin. Nwabiro yawo band Nairobi. But no bagni nokodhi kaka waparo. Wado kama Nairobi ong'awo mok yawre. Koro ne watene Lady ondiko watich kode. Nokwa tich kaka jawer to wacho ni en gi jawaya koro nokwa tich mar nafas mar ji ariyo. Koro watiyo kode ka Lady kanyo bas sapane nitie kana gikosana matin gi Lady. Yeah. Koro kanochunge tanto koro adong ka bia mbele gi thum. Yeah. Ka Lady Morin kanyo ero. Manyiso ni ng'amono kwani tich odhi othich oko but in tidong nikech inonge gimine timo marach. An ne makosa poko maka koro. But bang'e no nomanyo tich kien owuon ka koro kamonya dhi tiyo onge kaka noyudo tich. Koro nochuno mondo ambe koro awuok kocha maonge makosa mondo wadhi kod mbele ka jomano hadara. In koro iwuok maonge makosa wacho ni ng'amono wabiro go oseyudo kumoro. We koro wadwa ti kode. Nyakoro mo kaka ineno no endo mani luongo ni Mose Kajudy. Mose okuo mang'eny lwete to go koko nde but en chutho to go koko mang'eny. Aneno kaka tush vele ni kae chendi oseshare wacho ni Lucy Kate. Ni kae no endo kasto Dave duve okwinjre maber. Mano Lucy Kate wacho ni duve okwinjri maber. Duve ni ikelo ne mic ne tafadhali. Aneno ka ng'amono ningo bed ni miyo kogire. Wadwa betri ne ere ng'ama nigi betri omiwa soka matin. Aya, the other side Ayieta. Yes. Iwinjo kaka duve okonowa. Ng'e awinjo ka ji osechako luonge ni duve. Koro ambe duve ne madhi tiyo godo nikech an mar jopiny gima giwacho ema tiyo go. In bende okimiwa matin kaka ing'e piano. Stocha mar piano to tek matin but adwa miu matin. An piano adonje nikech nahero thumbe osogo. Nahero sana momiyo adonje piano. Yeah.
To an piano puonja gi ng'ato ni Rateng Rangi. Rangi Rateng. Yes. Mane japuonjna mar piano. Yes. Kendo wabedo kode matin. Then ng'e piano raka kanyo. Awuok adhi ajoin ng'ato ni Wanga Jakolando. Yes. Wabedo gi Wanga matin ka wandalo mar Sindo. Sindo. Okay, wachako gi Nyandiwa. Nyandiwa wabiro Sindo. Mwadhi Migori amin. Then kanyo wabedo Migori kanyo ma ayude Grace Nyakindo. Wabedo gi Grace kanyo, kendo achaka duogo kuom Wanga. Yes. Kanyo mwabedo gi Wanga. Kaya kuom Wanga tadonjo kuom Elisha ka. Yes. Mana ka pod an kodi kapok adhi mabor, mini donjo kuom Elisha, ne wasebedo gi history moro kanyo ma ok awinjo kikonwa. Elisha konwa ni imbi temo ka gimi yaw band matin. Yes. Abedo ka yaw band kata Elisha obedo band na. Yes. Ma imbi ndi bedo band leader. Ndalo moro matin to ang'o motimore? Ok matin mang'eny. Gima like Ayieta. To thumbe ni pok aromo go oko ka. Okay, na gi challenges to nok anyal golo because aja piano band to nan go. To nan gi ja piano to nan gi joga mane werna. Yes. Ma sani onge gi geno moro ni ka ng'ato wang'o iyi to imbi nyalo ndiko meki moko ma migo ayi. Composition anyalo ndiko, but Nyasaye noko miya duol mar wer. Composition to kendo andika ma katino mari wero. Yes. Okay. Masani wanyalo kono jogi endi ni kopo ni duondi iwer mamit. Tineno ka composition bagi ng'ano nyalo biro temie lyrics moko wer. Mana timo. Okay. Yes. Mose Kajudy igeni ajawa en ajawa. Omiyo kopo ni ati igo waya be chunyi kigete ni imbende nyalo donjo ma chieng' moro iwer mari moro matin. Jibo miele bwana. Ji ose mielo gik medeyo koro idwa ni ji miel miwero. Ano plan mapok adaka paro. An atimo waya. Piano na matime gima ng'e maber. Daka wuon tanan gi paro mar nadwa ndiko wer. Mar nadwa timo ang'o. Ok nyalre. Ok ong'iso ni ng'ata mane thum nyaka bed jawer. Inya timo to gimoro bro depend mana kaka itiyo gi mitimo no. Koro wach mar wer to aonge. In igo waya ma kopo ni wuok e waya tidok e waya. Ka wuok e waya tidok e waya. Jok moko mang'eny bi osebedo ga gi lek mar production nikech iwacho ni e audio production iyudo ka quarter dhi e piano. Manyiso ni kopo ni atidwa ni itim gimiluongo ni audio production, ng'eyo go piano kawa quarter. Iwinjo? Ma in most cases kopo ni ati ija piano manyiso ni imbe audio production isekawa quarter. Kakuri chaki ng'e computer matin gi software iyudo kikaw nusne. Kichaki medo skill itiekete. In kaka Mose bise bedo gi mpango moro ni maybe inyalo venture into audio production. Kata gi samo wene apani antie gi studio matiyo marengo. Miluongo ni MJ Records in Nairobi Saika. Yeah. Yeah. And Mari koso maybe go part-time job. Studio en mara. Okay. Yeah. MJ Records. Inga mani oko kanyo imanyo kumigole thom. Wengeo mana tho studio achiel gade ni Mari studio. Studio koro ng'eny. Wan gi MJ Records Saika. Manya Mose Kajudy Duve to omulo ni waya maber. Kasi gima koro en go gi advantage. En kedhi kare. Kata jawachi sungi. En jawaya. Jawaya. To okimiya challenges moko ma maybe un kaka japiano. Ineno ka MCs mondo mi ichopi makoro maybe mi platform obedo ga gimoro matek. Iwinjo? Samoro nyalo dhi kumoro to tami microphone. Samoro be idwa mi to ng'ano luor ni dhi wacho gima onge. Iwinjo? Ntie samoro mi ng'ato gombo mi but ke chich ni ka gimi inyalo wacho gima onge. Un kaka jowaya. Ere kaka udhi udonjo makori bed ni ong'ei makiwacho ni ati yawa onge jawaya ni okimany Mose. Okay, thum nego bed ni kija piano. Mise bet nego piano e pap ka. Yeah.
okonego bed ni koro katiyo gi elito to ni thumbe eli ema nyagoyo. Kisebedo ja piano ne gigo gimoro amora. Kowuok e church gimoro amora man ni piano migoyo nego bed ni goyo. Gisane ok anyalo wacho ni kapo ni ne ng'ato eli onge tich to ng'ato luonga na dhi akonye tich. Mabe mano to apani chik mar bandwa to koyie mano. Lakini ka dhi kata band ng'ato na dhi. Ok apar ka nitie thum joangla manyadhi matama goyo. Bora tu nasewinje mana kapo ni en modern mago compose mano to seche moko anyalo timo gima ne ng'ato compose kode chak dhi kode. Lakini jathum mosewuok ming'eyo ni mong'eyo ni jathum makama wer ga ogo thumbe makamagi. Ok apar ka nitie thum joangla manyatama goyo piano kapo ni joangla oluonga na dhi akonye tich. Koro kapo ni ng'ato luongi kaluwore no sewinjo gima timoga. Nikech iyudo ka seche moko wan gi joma chako thum kapok ban leader donjo. Ibro winjo ka seche moko gigo ga copyright. Inyalo go ne copyright nitie ng'at mano baba kanyo mafan ng'at machielo kata matiyo ng'at machielo. Koro mondo mi ng'acha ang' manyi ni okwamo dhi konye. Nyiso no sewinjo ga fununu ni thumbe goyo. Amo selimo uga. Mogo ne thumbe mo winjo ni ng'ani nyalo ga konyo seche moko akwamo. Koro nego bed ni kisebedo jathum nego piano nego bed ni go gimoro amora migoyo angla ka gima osewuok nego bed ni ng'e kata ok ti gi ng'ano ero. Nikech ok ing'e gima nyalo bedo mbele. Kachaka duogo kuom Ayieta ngene wadwa ni balance matin nikech ang'eni samoro ng'ato kori nego oneno kori ni to wacho ni jamani boling ahinya en bari koro ng'ato nyalo mistake ni Kisii nikech chweto lawi ni nigi red gi yellow. Iyo koro ng'ato nyalo pani ati ni mari dondori yawo mari. Okikone ni en problems mage mineno kania kuom jathum kidhi B kania e wanga kidhi ir Grace iwinjo michak ya ir Grace kidok e wanga. Gin problems mage mamiyo ng'ato wuok kuom jathum. Wan timo omba wan to mostly wawuok ga mana Okchudi. Chudo ne mwarengo ga. To un ang'o murengo? Ka gimomiyo ya jathum moro kadhi jathum moro. One, en chudo. Two, koso winjruok. Three, inya yudo ni samoro koro igomba kamoro bende kumiluokori ok ituoye. Chak idhi teme kumachielo. Yes. Emomiyo inyalo wuok koni kidhi koni. Manyiso ne gitiek gi wigi ni samine ya kawanga kidhi ir Grace chudo ne tin. Lakini sama koro ichak ya Grace kidhi kawanga kanyo makoro penjruok wa nidhi yudo ka kacha koro tin ahinya mondo koro ichak idogo cham matin mene yudo koso matin changacha no yie medo. Gik moko ni kanyo awacho gik moko adek. Wacho koso winjruok, chudo gi kumuluokori ok ituoye. Samoro koro winjruok wa gi wanga nosebedo kare. Koro ne chuna nyaka dogi to gi gima ber mana timo ne. Oneno ni kuma na wuok mar nyini ka omiya effect machalo kama. Koro nodwara kinda dog. Yes. Ing'eni ikwano jothumbe kacha endo madongo misetiyo godo, ikwano Grace Nyakindu, ikwano Wanga Jakolando, ikwano kanyo Osogo Winyo. Iwacho no Osogo mono mi donje e ngolo. Thumbe nego omiyo nachako go piano. Koro wanyalo wacho ni ng'amono inspire imondi donje field ni endi to en Osogo Winyo. Yes, naero ga thumbe ne seriously. To kikono wani ng'amono puonji piano? Akono. An ng'amono puonja piano e rating rangi. Rangi rating. Ne wuod Mary. Yes. To rangi kosepuonji to nokitiyo kode? Rangi ok atiyo go by the way. Rangi bedo ngene ja piano nadwa tiyo kode kanye. Kech by then ne gigocho gi nyakwar Nyuguda gi Aboy Landlord ne giriwore. Nyakoro mogi kaka neno no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile wan ka ende gi jowaya kendi winjo ka por gikono wa kanyo no endo hangeni imbe samoro ka in kanyo inyalo gombo mondo mi ipenje penjo moko achiel ariyo adek ma chandu chunyi kanyo no endo. Koro inyalo penjowa achiel kachiel to giduoki kamano no endo. Pod warito betri ka endi mondo wami duve energizer mondo wami duve ogine matin ogine matin owuo godo. Meanwhile, duve
Ok ikwanwa jothumbe moko matin misetiyo godo nikech an ang'eyi ka in ka Fredi Jakadongo. Achako tich gi Ben mana kana wacho chien kacha cha. Itiyo gi Ben. Then kawuok kuom Ben nwachalo gima wayawo band moro mar oriwo. Ne wan gi Idi Gachieng' Nyarongo. Koro from kanyo ne jowero kowinjore wach. Koro ajawaya gima nanya time ne onge. Kanye makora wuok ka atiyo gi Niko kaka Niko wa Mombasa no onge gi Jopiano. Tiyo Jopiano mano biro go but ne gikoso winjruok. Koro atiyo gi Nik manyaka Niko bedo gi shida moro chien kacha. Ma bando chalo gimo chung' matin. Then I joined band Fred Jakadongo. Fredi Jakadongo, yeah. Koka Fred donjo Nairobi. Yeah. Koro watiyo gi Fred mang'eny saidi. Yani tiya ka ne Nuwinjoru. Ne bas tiya ka ne church ni moro bedo matin. Then achung' koka ti kode matin koro diere no Ben beso biro ni Nairobi. Yeah. Ochako luongo ng'isa ni goche no ng'isa ni winjo ni anot podo kadhi tich. Kwa nyalo tiyo to luonga to wawinjore. Yeah. Then wachako tich kode. Koro watiya kode nyaka nyo gik ma ochopo ni Nyasaye okawe. Yeah. Then kanyo chak Fredi Jakadongo luonga. Yeah. Chak wabedo piny waloso mano miyo awuok e tich chande. Mwawinjore wach. Machak wadhi gi tich mbele. Koro kowuok ka Fred kanyo nitia ka pod nochako gwenyruok nyaka berie kama ji tiye. Yeah. To ng'ato ka dhi tich be nigi budget mare. Koro kineno ka seche moko nyalo tami tinyalo ng'iyo kaka inyalo loyo machielo. Yeah. Kech ok dineg ng'ato ni omiyi gima seche moko kembo onge go. Yeah. Koro kiyudo kama seche moko inyalo yude gino. Koro biro gi yiero mari. Koro kanyo kendo ne koth jarapogo chako oluonga mondo wati. Yes. Koro watiyo go koth chien kanyo ma akawuok koth kendo ema kora join band mar Eli. Mar Elisha Toto. Noyudo nongo ber ni na join band mar Elisha before adhi kata koth. But koro nikeka nitie gik moko pod loso ng'eni kama ji tiye inyalo ni ng'ato nyalo dwaro mondo muti kata inyalo dhi manyo tich kamoro to kapok uwinjore wach ok inyal nini kata ka en owuon pok oyudo nafas minyalo tiye no ok dong' sese ni biwati kapok uwinjore wach. Yeah. Koro na kawuok ka koth tadhi join Elisha. Apani nyaka join Elisha na pani podan ka Elisha kaendi koro kuma secha katiyo wangala macha katiyo kendo onge but chien kacha ndiye ka watiyo kevo makawili matin. In sani koro beti isetiyo gi joangla mopogore opogore, isewuotho gi jothumbe mopogore opogore. En common mistake mane ma maybe samoro joge timo ma digombi mondo maybe ng'at manoko kanyo nikech ing'e ni samoro joge dwani giwinj ga duond jopiny. Tie samoro gima umari timo ma kaka iko ni umari timo gini samoro bet ga problem. En ga problem mistake mane ma common ma maybe joge timo ma iwacho ni gini kopo no loke to at least ji nyalo bedo ma oangla nyalo bedo kuma ber ma ng'ata nyalo benefit, especially un kaka jowaya to gi jongolo. Okay, wan kaka jowaya shida ma bedo kaka ma ji tiye ga mokwongo en kar pesa kanyo. Winjo kar pesa kae mamiyo ng'ato nyalo wuok kamoro kadhi kamachielo. Winjo kiyudo kaka ni paro ok dhini. Inya yudo ni seche moko winjoru gi band leader maber kako nego bed utiyo. Koro ibiro ni mano nyalo biro timore kata ma dichiel diriyo moro. Mar adek koro ibiro yudo ka seche moko itiyo ga bo statement ma kitieko tich tichamo statement ting'e ni ok didog ot inyis dhako ni wato kawuono abiro gi statement ma kama wachiem. Nyaka idhi adhiya ot gimoro manyalo konyo joma ni we ot. Tich bedo ga marach seche moko nyalo wuoyo. Nikech tich kodhi marach kaka seche moko nyalo bedo ni un mudhi ng'ado gate. To ka tich odhi marach ok dak ichuni nyaka pesa ni cha midwaro. Nikech ng'ano be mana dhano. Kokoso to koso ok dak ogolni kama lakini nitie maseche moko nyalo neno ni nitie lakini program obedo mochochni mang'eny ma koro iyudo ka mondo koro maricha chopi bedo matek. Koro iyudo ka seche moko nyalo luwore onyalo nuore ma chunyi tho miwach ni kapo ni kare kama konego bed ni wati
wabi aywe monde ago planta kenda chaka ng'ada chaka timo nang'o. Kiching'eni tiji misomo kata tiji mitimo te gimi gene maisha mari. Exactly. To be chopo time moro makaponi chika makro chopo magata imbe kidwa biro chaka ichung'e mbele ji nigo pian tido ka wi kuot. Kora time in tiji minyalo timo mana ma imbe onego bed ni irede tiji no endo mondo mi okonyi mbele. Mondo chieng' moro kata ka ng'ato nyiso ng'ato ni ato nago thum natiyo gi ng'ama kama kama kata natiyo gi joma kama, at least onyalo neno step moro ka ne goyo gima nitimo no. Koro gima kelo ga shida ahinya en ga ina winjruok mar pesa no to. Kanye mido kanyalo ga miyo seche moko jatich chunye ol mawe tich. Nyakoro moge wan kaende we wachako winje matin kowuok kuom iluongo ne Ayieta jawaya. Ayieta, kwa ng'iyo e ajawa kaende wan gi gik ma ji timo mopogore opogore, wan gi Jopiano, wan gi jawer, wan gi MC, wan gi jaongeng'o. In fact, en film mar ajawa ni kopo ni waweyo thumbe moko mag Kongo ka mondiko joma ng'eny seriously. Iwinjo? Un kaka Jopiano, waneno ka un e namba 2 bang' jathum. Iwinjo? Mabede pe ni Jopiano nyalo yawo band, kar un wanyalo keto un namba 1 nikech un ji nyalo miel ka jathum okwer. But jathum to ok nyal wer kokugochi. Dong mar adier? Yes. Tang'o miyo mostly waneno ka jothum riembo, but Jopiano mang'eny to pok ochako riembo. Jopiano kata ka giriembo to gitin. Debed ni un emutiyo gi pesa marach koso kaka ichulou ok chop kiwango monego bed ni uriembe. Penjo maber kabisa. Jopiano iseneno jathum mogoyo bana gi Jopiano kani oko. Podi aneno ma jathum kende. Koro mano romo nyisi ni Jopiano ok nyal riembo mayot nikech ji ong'eyo mana wuon band. Ema ji ong'eyo. Ema nyalo miyo mondo riemb mayot nikech saa asaya kata ka thum ni e YouTube. Jogo dhi thum ni nying gi, for example, mane YouTube no nyinge lesa mantie YouTube ok nyinge Ayieta. Kata kopo ni en ang'o no ten ye nyinge lesa ok nyinge Ayieta. Koro wan mondo mi wariembe bedo matek. Ok ni watiyo gi pesa marach. En mana niya gino wambe wagombo ni chieng' moro lose. To wateme mos mondo walose. To bro bedo matek. Nikech wan wachalo kaka jolwedo. Joting ndai. But ing'eni chutho to wacho ni Jopiano to play bigger role. Ineno kata kwa ng'iyo MC, jok mang'eny tiyo moko gone gi dugudu. Kwa ng'iyo jongeng'o, tie jongeng'o minya kawo kaka from around. Iwinjo, but jawaya tiyudo ka nitie jok moko mabe ok nyal wer kata ka jawache onge nikech nitie kaka ng'ano ok kel ne gima ng'acha kelo. Koro asebedo kapenjora nikech anto pok apenjora ni Jopiano ichulo ka pesa di. But according to me, aneno ni kopo ni ati jathum wawach kata ni kawo 20 for example. Onego bed ni Jopiano ne dhi kata ge 5 for example nikech en mok play bigger role according to me. So far gitemo. Gitemo kabisa. Akapani nitiere jothum madongo gi. Ma Jopiano ne Okchul Maber sani. Gichudo. To but ok en chudo made riembi sani. Nikech mahitaji nitie. En ng'eno onyalo riembo mapiyo nikech en gi support mang'eny. Yes. Koro anyalo gone thum ndiyo kendo thum no ji winjo, Ayieta nane, but an support gi yudo ni ang'eyo osiepe 2-3. To en gi osiepe turi. Nikech en mano mako mic. Ng'eni kaka sani ne mako mic no. Kata gine mine moa ne life ni en mari ok mar Ayieta. Manyiso ni ji te kata ka gi like kata ka gitimo ang'o mana dhi mana karo mari. Koro jogo te gigo te mana ni kuomgi. Yes, to so far gichudo maber. Ok abne ka gidhi marach. Riembo ma pod tek baba. Kajudy wajni chulo maber lakini riembo to podi. Kosenena kaka ng'ato pango plan. Kar riembo to kanyal wuoye matut ahinya nikech ing'eni ok onyiso ni kiriembo gari mane dongruok. Inyalo bedo ni ok iriemb gari lakini nitie kaka in gi kaka ikonyori kata nitie kaka ipango gikeni.
nikech ing'eni gari ing'eni kisebedo go tichalo ng'ama medo dhako. Odwa fuel service. Koro kapok ibedo ne gima kelo pesa maber madonjo onge gi tiende. Gima nyalo temo wacho kuom jowaya ni matin mwayudo no ema sani pod wanyalo riye. Eri chapa kata mana bang' higni moko kata mana 10 kata higni moko ka 8-5 kama. Lakini tok higano tinyalo bedo kamoro minya chwe lweti. Kech thum to rumo ga mana ka Fred wacho gacha. To sama thum rumo no to higa be dhiga. Koro korka riembo to bro bedo gi hero mar ng'ato. Kech jomoko mang'eny nitie moko ma ido kata ka en gi gari to gache no kia kata riembo. En riembe. Gikene. Nyakore mogi podi winja maler kanyo no endo to Mose kod dang'o wuoye jothum kaka wacho ni ati thum rumo ni. Be nitiere kuma koro inyalo chope miwacho ni bwana ng'ane to kanya gone piano koso as long as ni unyalo chuli. Ng'e nitie jomoko mawacho ni an kora gocho ne star but ni iyudo ka samoro ap kam koro iwacho ni in gi group minyalo gone piano koso ng'ata mawacho ni nyalo chuli kaka idwaro igocho ne. Omari thum en tich. Tich ing'eni tich misomo. Min anyago thum ne jathum moro amora. Obed ni jathum kia ni orumo kia nang'o mago to an tak an gima manyo thum en manyo pesa. Koro gimoro ni upcoming artist no gimoro ni mana to onge kuoma gima duong' ni atiyo na manyo pesa ayud pesa dogo doda. Akonyra godo akonygo family mar. Alos atim investment mi kaka pod sani tiere. Koro korka piano to kayiero ng'ama gone piano. But gigo te gima duong' na tiyo ka elich. Nyakoro mo kaka neno no endo aneno ka comments ni ka mo osedonjo buora adwa na kaw thuolo ni endi mondo me be adhi e comments magu kik abeda ng'at ma undiko ta lenga mana dhi teo marach. Katush Velo, thank you so much for sharing. Ng'ata mose share, I want to take this opportunity mondo agoni erokamano kabisa nimar kanok mana in to samoro dok wabedo kaendi mondo me wanegi machalo kama endi. Aneno ka wan kaendi gi ji mopogore aneno ka Lan Gumba ni kacha endo. Alan Gumba wacho ni Mose na josindo sel du kanyo. Thank you so much Alan Gumba. Kasto jomoko te mamiyo nyiero Tinga wacho ni Umari Mose gi Ayieta nyisgi ni gi Mose na wuoda Mary be amor kodgi gitiyo matek sana. Alan Gumba ero Mose na josindo Mose na mato sel du kanyo okay. Glenn Sounds wacho ni na shanenu ma very clear. Okay, ma very well. Culture Doti wacho ni awinjo siri ok yot e piny ni. Nyaki chwer loya. Eli Toto wacho na winji. Eli Toto ni kanyo no endo. Felix Were is also watching. And ng'ata ma osekawo patik mo share wambe wagoni erokamano ahinya nikech gimitimono otamo kata minwa dala. En minwa monyuola to ne pok okawo patik mondo o share this live. Koro in ka in kanyo no endo wadwano duok ni erokamano ni mar un emomiyowa mijing'o mar timo gini kinde ka kinde. Aneno ka Lucy Kate bende kacha moso duve. Bwana kumosi tikawo duve kumosi tikawa wewe mosi nanoni abedo go kanyo. Ayieta osewachore mang'eny kabisa ni ingolowa kae ji jochode kendo ineno ka gima wan jomolal wa joma timo richo wa joma oherora. Ok iwachi ni to be in gi family koso wan jopapwa te. Koro kaka ineno arom ni aonge family. Ing'eni kaka iromo to kodi tama ni in gi family kati onge. Nitie joma pong' moloyi to onge go. An gi family. Okay. Joma wacho ni jothum jochode. Ok ang'e ni ng'ama nochako thum ema ne jachode nikech gino ji wache to wato ok wanene ka en kuomwa. But thum en tich, thum ok en chode. Chon kanach donje thum ema ne awinjoga ni jathum nyathina kidonje thum wito ji. Jothumbe ema tinde ringo gi geche. Jothumbe ema tinde piny oluoro. Koro ne joma ni oko kanyo manyalo keto pachgi ni jathum chode kia thum en raha, thum wito ji. Thum sani en tich jodalawa. Luwore mana kaka igo thumi. Luwore mana kaka ikawo tiji. Chode to koro dang' kwa wuoyi nikech kata kanisni be kesa aina go nitiere.
koro chode to mana kit ng'ato. Aneno ka jatendo osedonjo ka chendi iluongo ni Pius Dero. Mr. Pius Dero wacho ka chendi ratego, kwach, omuga, umarinasio. Thank you so much mkubwa. Homa Bay County akeni ine mwami kosedwa mana ndhewa ibiro konowa. Kaso thicho jasobo wacho ni opoto maratari mosna Mose gi Ouma. Felix Were wacho ni mit maratari mit kachiel lielo marinash KE. Iwinjo? Kasto Pauline makodi osedonjo ga chendo wacho ni mari marwa amosi kanyo. Umari mosna duveno. Pauline nyaka jogene maka dendo kosebedo maber. Orna gimoro adung sel. Pod adung sel lepa pod ahingo te. No lepa ohinga. DJ Uti Junior wacho ni umari nashio asedonjo. Babi winjo kaka Ayieta react wach mar tim chode ke jathum. Winjo wach na mala. Imbi tamuri ni ano. Wanjo thumo kwa jo chode. Jachode na jachode but hata kikorana jachiga. Anatoka jachode. Ini jachiga. Anta wuok chiga. Okija chode. Ka chode ka anatoka ngi maber koro. Maybe ingeni nitie jomoko makonde ni kata ka ng'ato kalo to eleng kode kata mosi to jomoko duoke mang'ich. Oneno ni chaji lakini nitie ng'abe. Nitie joma ka koro jogi dwa ni mos gi be gimor sana. To mano koro kendo dala wigolie in koro in jachode. Koro kendo ke jagweng'. Menyiso ni kopo ni mosi ji mang'ich ng'ani ochaji. Kendo ka koro imor gi ji ng'ani jachode. Koro ur kaka mafan zumbu chapo udwa ni watim bare. Aneno ka Felix wacho ni no ni wang' ni gitemie ok bichalo negi ayie gi jachiga. Mano makodeyo wacho ni wang' ni toke gitem. Joma nyocho tero wa selcha wang' ni gikutem makodi usekweru lakini oyie gi jachiga jachode to dagi oyie gi jachiga. Koro imbe in gi family koso pode iloso plan ng'e ng'ato nowacho ni imbe anyo pesa mondo kore kinyombi Nyasaye beriti nyombi mondo mi pesa in isetemo mano. An gi family. Okay. Achiel adek. Awacho ni antiere Inyiero mayom. An gi family mar ji adek. Okay. Okay. Wan kaki winjo no endo to pod in gi rum moro nikech samoro ng'ato wacho ni yawa Mose ni to koro ondisore ober kobedo kaka Abraham gini Solomon gini jomono ndike mo mate onge man gi dhako achiel. Apana onge gi kwano mar meto. Okay. Nyakoro mo gi winjo maler kabisa endo ba in be ni chance ni koni kik bed ni wawe ng'ato to in gi chance. Gisani to podi. I go plan no to sand podi baba. Ibiro kono gi kochopo. Yes. Ne ibi konu sani timuru leng. Duncan Orage iwacho ni ibiro koni jochode ong'ere gi sura kod rwakruok. Mano doti culture, doti adika wacho ni jochode gin ging'ere gi sura gi rwakruok. Okay. An bende jothurwa ka kunenane an to pod an single but ko gima tama nyombo en ni gimidhi chamo. Ka ne mok an sure gi gima chamo next. Koro ka in gi gimidhi chamo mibiro go midhi tedo. It's okay. Ibiga biya ke chanto an marach. Kapok watieko. Okikonwa ni vision mari gi waya. Dhi chalo nade maybe kata ka wacho ni tok higni 5 nikech ng'ato ka ng'ato ningo bed ni timo gimoro isongo. Kan wachako LTN kwa onge gi microphone wageno ni ati mbele ka wabed gi microphone wageno ni mbele ka wabed gi lighting so bed omedo dhi at least ng'ato ka nene to nene ka en gima songo. In kaka jawaya ok in jawaya mono chako 2020 kata mano 2019 isebedo isongo but king'iyo ere plans ma in go in maybe the next 5 years. Plan man godo. En mokwongo en mana gima projects mara masechako mar studio. A plan ni gimoro kochopo kata mana higni 5 kwa higni 5 moro mbele. Tabe ne nya bedo gi kamoro ma settle maber makata ka poni thuma go nikech sani kwanda man godo ni ok a plan nitie band moro monego achaka wuog na dhi tiye. Kopogore ka Elisha maka poni tich ka Elisha tama
tafil ni kawuok e keyboard tawera gi wach keyboard achikra gi wach production tir. Koro gisani gima temo timo en ga parte mopango wako nego bed ni studio mara bedo gi moro maduong' man gi bade moro gima nyalo bedo gi moro ma nya timo gik ma ji ong'eyo kata nyalo bedo gi moro mong'ere maduong' maber ma kapo ni chunya bro wuok kata wach keyboard kata kopogore anya we tich seche moko ma kata ka ok achwanyora ok ni tichiwe ma kichwanyori kapo ni awacho ni kora wera gi wach keyboard a plan na bende nyalo settle to ni e studio mano be ok en kwanda masani nikech thum nadonje na ahero thum nadonje na ahero thum kendo atime ni mano en tija mamiya nyalo yudo kaka atimo gikena koro kata kapo ni aringo ni studio dhi mbele kenya tadwa ni keyboard na ahera kamano ahera tagoyaga kamano na ahera nikech en emomiyo atimo gik moko matimogo ego koro gisani gima pod anya wacho ni anya medo kwa Nyasaye skills nikech somo gimoro to somo ok rum gande nikech seche moko nitie gik mang'eny mapok ofwenyore nwa manie keyboard kanyo ma seche moko kapo ni inyalo fwenyo gi miel gi tinya yudo ka inya chako timo gimoro gi keyboard mopogore kata go angala waniendi wuod Ayieta in wuod Ayieta koso in Ayieta? An wuod Ayieta, Ayieta wuora. In Ouma? An Ouma. Wuod Ayieta miwa in the next 5 years igo plan ni bet kanye gi tiji endi mar waya digomb ni imbende yani project in gen tijo moko manyalo wacho ni an in the next 5 years adwa ni koro beda ni awego waya kata in the next 5 years an koro bro bet ni eti an abedo hayad tadhi ago waya taduogo kabed gi ng'at achiel kata an in the next 5 years yudo kowara bwana an alemo kadwaro gi wechegi. Okay, in the next 5 years ka ng'eyo mos mokwongo Nyasaye mong'eyo kadang' awach kanyo. Second en ni ago kwano ni in the next 5 years adwa ni kata ka piano koro ago e standard mopogore gi sani. Kendo adwa ni mondo ujusi mara omedre iwinja oya kuma ne intie to agombo ni koro kaber to an bende ka Eli dongo kako dongo no to an bende amed dongo kode kako dongo no. Yes, mano gima lamo manyiso ni koro wamed dhi saidi malo kuma wantiere ni mano lamba kata kaka go kwan kata kaka gombo ni obedi in the next 5 years. Yes. Un kaka jomosebedo gi Elisha usebedo ka uwuotho kode mopogore kwatieko jopiny de bede ng'eyo maybe wach moro achiel maber gi jatendi kata wach moro achiel maber rach gi jatendi iwinjo maging'e kaka nyalo wacho ni an to jatenda ber ndi but yet wang' piyo kata jatenda ber ndi chudo chudo iwinjo gimoro machalo kamano ji gombo ng'eyo ni giwinje gimoro achiel kowuok kuom jatendi makoro wami kaka Mose iwacho ni yawa an to jatenda shortly about jatendi in few words. Okay. Jatelo matiyo godo sani ma Elisha. Ayato ni chuny ma en go maybe opogore gi chuny ma band leaders kwa moko ne godo. Anyama pime gi former boss mara ma Fereja Kadongo. Elisha nigi chuny maber. Ong'ama kiponi dhine gi ywak ni tuni manye tidhire ni jatenda aneno kama an gi problem ma kama gana riyo kanyalo timo. Obiro konyi solve makata koko time te lakini obongi wako timo ni gima ywak mitero no. Ong'ama nigi free. Kako sebedo kwa tiya yudo ka free me yudo ka okopoko nitie band leaders moko maseche moko nyala gomba kata neno kata kama kata ng'e ni ng'ato nindo ka kanye. Bro yudo nitie band leaders moko munya marado go stage na ero kutiko to yudo ka nini lakini Elisha en jatelo yudo ka nitie seche monya yudo kata kuma wantie yudo ka kuma na okete jotuke no ninde ne member ninde. Koro ka en gi chuny moro maber kuom ok oyiero ni mang'a then ok obagwa ji e band ni ng'acha jajawa kaka no wuoyo gi jawaya ne akibodo no wuoyo kata gi seche moko jaolang' ma piny kucho. Koro chuny ma en go ber en ng'at ma kata kichwanye to abro dhaw seche go eko to bitio ko dakika 5 ka wach no wi pok owilo jaka en story machielo onyiero ga ok ng'at ma mako wach en jatelo ma en gi chuny mar telo in sort. To joangla gi onge mise crash ne miwacho ni wada tiyo gi ng'ane kaka yuro MCs mang'eny kiwuoyo go ng'ato siko mani maran kanyalo tiyo kainda kata jadram maran kanyalo tiyo kainda in onge ng'a mise crash miwacho ni ada tiyo band moro mise crash ne
Okiyudo chance but gombo kanyo mra. Koro mane gima pok aparo gande. An mondo mi agomb na dhi tiyo gi ng'ato en ni kama natiyeno gwenyruok wabete tich ok odhi kaka napare awe tich makanyo nindo koka pacha biro ni koro to ng'ama ei jogi te ng'ama nya penjo tich kata manya nini en ng'ama kama to mabe seche moko iyudo ka seche moko na plan na penj ng'acha tiyudo ka ng'ato biro penja kapok aparo mar penjo ng'ata na wuon ng'ato biro manya ya na wuon. Koro an taonge gi gombo mar ni kama antie ni dati ng'ama kama nikech kucho gima dhi dwaro kucho en pesa. To kapo ni pesa ichula ka achaka gombo tiyo gi ng'acha nikech koro an man to gima onge ga pacha kapo tiyo an ang'ega to ni kama tiyo ne ma agombo tiyo to be ma pod atiyo seche go. Yeah. Wure Ayieta mia description mar boss ni ing'ama sani tiyo gi Elisha to ine miwuotho kode ma gime wacho mano is final magara jo penj wicho. Describe na mano Elisha to matin kaka boss mari. Elisha to ng'eni boss na kendo wuoda. So ok ng'ama rach. Kendo ng'ama chunye ber ene boss masetiyo go ma winjo ne ni malo kabisa. Kendo en ng'at moro ma hore ka nitie shida nikech kuma ji tiyo to shida nyaka bede. Ubedo piny uloso kendo en ng'at mamoko diwinji ni odhi kuodhi kumoro. Ka en kodi wach to uloso kanyo. Yes, kendo kosewacho kanyo to wacho tieko. Ok odog winje kendo kowacho kumachielo. To mano kende e gimidwaro. Yes. By the way, paro na wachno endo Elisha ne wan go ka chendo nwago stoche matin kaka nodonje thum. Okona ne monochako ne idwa dieme sana. Manyiso ne ka ng'iye to chalo ka gima maybe iduong' ne matin. Iwinjo nade ka sani koro en boss ni kendo ochuli. Bentie samoro makoro ichaki dhine malo miwach ni bwana bing'eni ni an moro ketho. Sama japuonji ka japuonji bedo president. Koro dog cha en no puonji bedo president. En mor ne in. Nikech rieko mane miye cha. Koro ambe sama nagoye no kagoye ni achaye. Nagoye mondo dong ok med timo gima timo chieng' mondo konye. Ka japuonj chwadi skul ok ochwadi ni ujasiki. Ochwadi mondo chieng' moro winji ber. To sani ber no nene. Matunda no chame kendo wachame kode. Donge mane midwaro. Yes. Mose wacho ni en pok nobet kumoro mogombo band ni yawa adhi atiye gi ng'ane. Lakini iyudo ka nitiere ng'at ma otiyo kumoro to gombo ni yawa kacha da yude da winjo maber seriously. In band mane ma isegombo to pok yudo chance but though gombo chance mo pok yudo. Gombo to nitie kit dhano. But anyalo gombo ni band na matiye ni obedi kaka macha. Mane gima nyalo gombo. Nikech pesa ichulo kocha. Koni bi chule. Koro kaka ichule maber kendo agombo kocha nade. En gima nyalo gombo ni ber man kocha cha obedi ka. Yes. Mane gima nyalo gombo. Alright, nyakora mogo go erokamano ahinya ni wan kaendi gi Mose Kajudy, iluongo ni Mose Kajudy Duve. Kasto by the other side wan gi Ouma wuod Ayieta. Kapok watieko wadwa ni wamigi dakika matin embe koro owuoye gi fans mage, owuoye gi osiepene, owuoye gi jok machiegni kode to gi ng'ata ang'ata man kanyo no endo. Mose, kaw microphone mondo koro iwuo gi jogi. Koro kapenji, iwuo gi jogi dakika moro matin mihero. Kapok watieko ang'e ni samoro nitie ng'at ma osebedo ka maybe me support kata en osiepni moro you can kata advice moro minyalo miyo kaka wan gi upcomings mang'eny by the way mani oko kanyo no endo. Upcoming ok onyiso ni en jawer kende, wan gi ng'ama gombo bedo jawaya. Kapok watieko imbe giwinje wach ni iwacho ni a word from Mose gima dang' iwach ne jopiny. Daga bi kaw microphone koro mari. Okay, gima nya wacho ne jopiny en ni pod wanyamado kwayo support maru. Juu ka ok en un to koro gima watimo onge. Kamoro amora mwadhi ni wadhi goche watege ni ka fans obire ka wang' ni tijwa no dhi maber. Koro meduru mana support wa. Kapo nitie kama seche moko ni jothum kalo nwe kata mana jotugo kwa wek seche moko jotelo. Wacha nikech seche moko dhano nyaka kosi. Koro kapo ni nitie kama seche moko Mose Kajudy osekalo nie. Wacha ni dhano awinjo tabro kwam sama. Lakini meduru support wa. Era maruno emanyalo miyo wago step. Eru kama. Ure Ayieta. Yes. Dango ke kosi moki wuoyo gi jopiny. Kaw microphone.
An dagone jopiny erokamano, fans magwa kumoro amora ma gintie. Erokamano, gimed chung' kodwa kaka gichung' kodwa ni. Gimed miyowa support kaka gimiyowa ni. Sana sana dagone ng'ama iluongo ni Otaka Jackson, erokamano kuom chung' gi bande ni. Jemo Wood Kindu kaka gisechung' kodwa gi joma moko ma bende ok wanyal wacho ka sani. Gima duong' ne osiepena ma pod gombo donje industry. Kasreuru akasa, kik chunyi tho, kech kata wan bende chunywa nok otho miyo wan ka. Timwa tim makinda, chieng' moro umbe unuchop ka, erouru kamano. Aneno kajine endo adwa nago erokamano kendo sana sana ne joma obiro kawuono nimar nok wakonu nwadhi bedo gi show but utimo maber kamano kaka idware nikech samoro moko biro gi emergency mok walande iwinjo samoro juge wacha ni bwana wawuok e jopiny ok walande to ma timore mana kopo ni follow kaka wan live to inyalo yudo notification. Aneno ka Lucy ni kacha endo, Lucy no se share, Lucy TB, thank you so much. Elisha Toto wacho ni yom kendo aneno kogo makofi kanyo no endo. Castro Charles Ochieng last one be wacho ni sholer. Julius Wood Joma wacho ni bas. Charles Ochieng wacho kanyo ni Lucy Kate no moso Lucy kanyo endo. Walwanga Woodbondo bene kanyo no endo. Aneno ka jini kama ng'eny kabisa nyakwar Nyotieno. Thank you so much Viona Dhiambo wacho ni Wood Ayieta margi Nyakindo. Kasa aneno ka Frank Luambo bene kanyo kendo Frank Luambo wacho ni asedonjo ka an rongo. Frank, thank you so much. Glenn Sound wacho ni mari Nasha Yekodi chenro mari mit na maratari ba nikech sani miyo wang'eyo jothumbewa Maber maratari puoch kod pak ne LTN aneno maler ka Dagoretti. Viona neni kanyo endo Dimako wacho ni NN is watching. Dan Kanoragi wacho ni Mose na Ayieta toge jok modong kanyo na sesomo no endo. Yom kabisa aneno ko thicho ne kaw notes kacha endo tieko. Wacho ni yom kabisa kendo pamonwa. Kasto bwana Mose na Ayieta jawaya Wood Soba mano Felix Were. Thank you so much ng'ama nobedo kodwa kanyo nyaka nwa chaki ne jomo donjo kowuok. Bontija Soba bede kanyo wacho ni mari Mose na Ayieta gi Mose. Bontija Soba Mose ing'ata mondo ni kanyo endo ing'amo share ing'amo donjo late ing'amo donjo chon wadono kaw thuolo ni endi mondo wagoni erokamano. An gi nyinga kaka pile idenda ni Umari Nash chieno jamone mbele chene meneno mbele meng'o emeng'ondo boka we paro maricho kata nyalo wacho no mari dhako ngode nigi chake kore kumne ariyo to pod ichwako sitiri onge. Waromuru kendo next time ma iluongo ni LTN. Kapok idhi YouTube kacha mondo subscribe LTN Low Trending Nation, please do so. Thank you so much. LTN Low Trending Nation.